Regiweche mag mibadhi moseliekore ni timore kaonti Masiaya. Gavana ma kaonti Masiaya James Orengo otere yweyo ma ochuno jagoro mar kaonti no Joseph Ogut gi apisas madito mag kaonti no. Orengo bende otimo lokruoge ne migao mar omenda kendo yiero Richard Mungla kaka jatelo manyien mar migao no. Millicent Adhiambo miyo waler. Kindly wave, directors and other staff. Kaluwore gi weche mag mibadhi ma oseliekore ten kaonti Masiaya, Gavana James Orengo koro ramo kendo timo lokruok e apis migao mar omenda. Lokruoge go nyiso ni koro Richard Mungla ema dhi bedo jatend migao no. Lokruok bende otimne bede migepe mamoko. We have also made changes in the county committee, executive committee as follows with immediate effect. A, the executive committee member for finance and economic planning will be Mr. Richard Mungla. B, the county executive committee member for enterprise and industrial development will be Mr. Cleophas Ombogo, which means there's been a change of roles. C, acting county executive member for water, environment, natural resources and climate change shall be Dr. Elizabeth Odhiambo. Gavana Orengo koro kwayo jopiny e kaonti Masiaya mondo bed gi horuok kendo chiw yot ne duol no mar biro chiwo duoko mar nonro makare mar konyo gi fwenyo fuok to kod rode mantie. The changes we have made today are obviously going to affect service delivery in the county. They may inconvenience staff. We appeal to the people of Siaya and our staff in the county government to bear with us in this temporary and unavoidable situation. We ask them to stand firm with us in fighting against misappropriation and waste of resources. Komachilo bende no kwayo duol mochung' ne kedo gi mibadhi kaachiel gi mano mar okwach kich masani dhi nyime kod nonro ewi wachno mondo temo kasi e chenro no kowacho ni atua mar chik nyaka to bi kaw ne ng'ata mobiro yud kod ketho mar mindni kod omenda jopiny maonge dewo wang' kata matin. We call upon the EEC and the DCI to expedite and conclude investigations as the perennial presence of these agencies within our institutions without appropriate executive action being taken has the effect of disrupting activities and the work of the county government. Magi biro bang' jotelo moko kod jopiny kotelnegi kod jaod bura malego Usonga Samuel Atandi dhiro dwaro mar mondo Gavana Orengo othichoko ya apisi jodito e migao mar omenda kaachiel gi jagoro maduong' mar tend kaunti no. Ywak kod weche makamagi no biro bang' maling'ling ne wuok malieko ni omenda maromo $400,000 ne olodhi e kiro mar tend kaunti no e tok chik mana jumbe ariyo kende to ji dhi e yiero maduong' mokalo. Gavana Orengo ne olero ni ondamo makama mar golo apisas go oke apisi en maneno ni gichiwo thuolo makare mar timo nonro e wi lal mag omenda go. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Koya sianya kora mga